Oimore nyakora moga jonga rwakini machiegni e chenro madula e geno ni rio makare ka en sachiel mamidhiambo tarika par kod ariyo dwe mar ang'wen gana rio prario kod ariyo geno rio makare kendo dok mano kuom kawo thuolni kendo riru kodwa e chenro ni mar Duol. Leo kang' mokwongo eko ni weche manyien nyakora moga jwang' to kang' mario mana kaka ineno ka ang' watudre kod jafo maro mano Charles Odhiambo mabende oikoni twak makende gi Jared Ojuok en apisa mang'ongo migao mar obila kendo en jandik buge bende en karando menda jalony weche mag ohala kendo penjo maduong' kawuono nyakora moga jwang' en ni to en ang'o ma dhano mangima ok nyal timo kete mana ka Ramogi TV nikech waiko ni mathoth. To mokwongo magi thuond weche. It is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. There is nothing like losing. I don't lose. We are winning. We are winning. Don't give up, don't fear, don't relent, don't blink. Jatenda Azimio la Umoja yudo thuolo malarruok gi riwruoge jotich kendo chiwo singo mage. The alliance we put together today is the alliance of the free. The other side have the alliance of the intimidated. We have agreed on what our goal is. Our goal is that our presidential candidate wins. Duon buche apar kod ariyo keto kok gi winjruok mar Kenya Kwanza katenda Azimio la Umoja to koni riwruok margi pod otegno. We are not safe unless we are all vaccinated. Yedhe chanjo mag corona kido mar Johnson & Johnson makwan gi hao milion achiel ochomo kama kethore kachop tarika 15 dweni. Arwakini machiegni nyakora moga jwang' erokamano kuom riwori kodwa e chenro ni mar Duol Odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Winnie Adoyo. Wachao kod mago mag siasa kama jatenda Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga nobedo kod romo mar lalruok gi riwruoge mag jotije mapacho ka otelnegi gi riwruok mar KOTU. Romo kama ne en mar lalruok gi Raila Odinga ewi dwaro mag jotije mag piny Kenya. Jafo marwa Walter Nyambaga negi ler mathoth. Serena Hotel, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga ne yudo thuolo mar bedo kod lalruok gi riwruok mar jotije KOTU motelne kod jagoro maduong' Francis Atwoli. The companies who own shares would like to maximize their profits. That's why it is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. As workers be involved in all political activities and campaigns, and if there are any other formations of any committees, these workers should be part and parcel of those arrangements. The labor movement, as you point out, 2.5 million Kenyans. I think when you stand to speak, all of Kenya listens, and I congratulate you for having made the right choice. Jokanyo mag KOTU chwalo kwayo margi kendo gisingo tiyo kanyakla kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya mar seto ombulu ni ogai mar ODM Raila Odinga. We have a memorandum that we did all of us collectively. We want to get commitment from you that when you assume the leadership of this country, you will give workers priority number one. Even today, he is known to take the bull by the horn. This is how you find your place in history. Don't give up, don't fear, don't relent, don't blink. Because that's what life is. That will be your contribution. Atwoli medo golo chung motegno ka olero ni jalup jatend piny William Ruto mondo ikre mar yie loch tok tarik 9 dwe mar aboro higani. There is nothing like losing. I don't lose, and I don't join any persuasions that is going to lose. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning. We are winning. Gimedo ni piny Kenya koro nyaka yud lokruok makende e yor uchumi. Every child born in our country will get an opportunity to acquire quality education from nursery, primary, secondary, tertiary, up to university education. They should be able to access jobs, the jobs where they can be able to earn proper decent salaries, to enable them to have upward social mobility, to change their socio-economic status. By supporting the fifth in bringing to this nation
the third liberation, which is the economic liberation of Kenyans as a whole. Odinga singo ne jotije thieth makare e korango ratiro mag joma mine. Something that we cannot tolerate. And you have situations where when women go to report violence against them at the police station, the police are just laughing at them. Ati mimi nilikuwa nimeshikwa na huyo jamaa anasema wewe unimfanyia nini? Wanacheka tu. Those kind of things we must change. Tupige makofi. Riwruok mar kot mokelo kanyakla jotije ji giwegi kaachiel kod mago mag piny owacho koro osingo sir Raila Odinga lwedo tarik 9 dwe mar 8 higani. Jotije go bende kwayo Raila mondo yie okonygi loso lwasi mar jotich ma pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Kapod wakete mani wechego mag siasa, jatatije marapis maduong' mar riwruog Azimio la Umoja Rafael Tuju koroko ni winjruok pok okethore riwruogno. Tuju oko ni winjruok pod ongirore kendo jogo mag duond buche mani Azimio la Umoja One Kenya oyie maluwore gi dwaro mar winjruogno. Oloso bang' romo gi jagoro mag duond buche mani Azimio la Umoja One Kenya koriwo Shakil Abdalla mar Wiper, Nick Salat mar KANU, Ismail Omondi Koyo mar National Liberal Party e kind mamoko. Sit. Manyien. Yeah. When Kalonzo said that he's going to back Raila, if somebody change the... We have generally agreed that we'll be guided by the very important principles of guiding a big coalition such as ours. We have agreed on what our goal is. Our goal is that our presidential candidate wins on 9th of August, and everything else, that is the beacon we are looking at, and all of us standing here, there's consensus on that. There's also understanding of what the management of this coalition is going to be. It's going to be guided by 3 C's. That is constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. These are meetings that are going to be regular, and they are now, we believe that with those kind of engagement, any issue that requires clarification will be done in-house before it even goes out to the public, knowing that we are in a very sensitive time, that anything that goes out for public consumption needs to be well thought out so that we don't create unnecessary anxiety. Nyakona mwaga wankoro tuwa mwole county wa Mombasa nyalo paro diochieng manyoro nwanyisi kanyo ni mane en governor ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko koro nigi paro machielo mar dwaro komo nogono e county ma Mombasa. Wach mabende koro sebedo kanyuolo paro mopogore to e kang mar mane en governor ma Nairobi Mike Sonko donje ng'we laro kom governor e county ma Mombasa kod otiko mar Wiper koro chal ni rocho chenro mag duond bura na Mombasa. Motelo Wiper nyochari kose chiwo tiko manyalodi ane jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo ni mar nyocharik en kende e ng'wejno. Joja oko nigi ler mathoth. Tend duond buch Wiper e county ma Mombasa koro chuno ni nyaka to dogi e mesa mar pango chenro manyien e thuolo mar jachung' e kom governor bang' Mike Sonko donjo e ng'wejno. Ma en bang' duond bura no singo mar chiwo otiko nyalodia ne jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo mani jachung' makende kom governor ma Mombasa kod otiko mar duond buch Wiper. Kazi yetu ilikuwa ni rahisi tukijua ni mheshimiwa Ali Mbogo, lakini kuja kwa Sonko sasa ima ni mazungumzo wataelewana, ima wafanye kazi pamoja, labda mtu na running mate wake, hayo ni katika yale maelewano wao wenyewe wataongea. Lakini sisi kama chama na ofisi ya Wiper tumejitayarisha. Yoyote yule ambaye kwamba atakuja kama candidate wetu tutashikana naye na tutaenda naye ili tuikomboe hii Mombasa. Sheikh Twaha Omar manja kom duond buch Wiper Mombasa kata kamano koni sane gidwa bedo piny mar timo winjruok e kind jolar kombe ariyogo makotamore to gibiro dhi e welo. Kwa hivyo mheshimiwa Ali Mbogo tulikuwa naye Bomas na alikabidhiwa
interim certificate, lakini cheti bado hakijatolewa. Maana kama cheti kimetolewa, hatungeletewa mtu tena kama Sonko mfano, hatungekubali. Lakini kwa vile hakijatolewa hiko cheti, ina maana hakuna mtu ambaye kwamba amepatiwa. Kwa vile Sonko amekuja, hiko cheti bado hakijatolewa. Kata kamano, moko kuom jolar kombe mag MCA Duol burano konegi kore mar tiyo gi jago mora mora mabiro yudo tiko mar kwadho bendech gavana ma Mombasa. Mike Sonko na gavana Mbogo wakiwa katika nominations ama wakikaa pamoja wakizungumza, wakija na umoja, kama watakuwa wanafanya kazi pamoja, mmoja akiwa governor, mmoja akiwa assistant wake, itakuwa ni sawa. Ama wakikataa wakienda nominations, yule atakayekuwa governor ndo tutafanya kazi naye. So mimi na imani kwamba Governor Ali Mbogo na Governor Sonko wakikaa pamoja kifanya consensus, waelewane, ni sawa. Kama wakufika kwenye makubaliano, chama kitaandaa nomination. So na imani pia hapo mimi kama MCA mtarajiwa nitafanya na yule gavana ambaye atachaguliwa na chama, either kiconsensus, makubaliano ama nomination. Jotelogo ne loso e sikund Serani ma en achiel kuom kuonde ma ichan goye ombulu mar walo MCAs kinching tich ariyo. E seche gogogo, jotend arita kotelnegi kod OCPD ma Aban Joseph Ongaya osingo mar keto arita makare e welo no mar gayo tulo mosebedo katimore e kinde welo Mombasa. Nataka kuambia watu wa Island tumejitayarisha vilivyo. Tuko na mpangilio wa kutosha, tuko na machinery ya kutosha. Hooliganism to us, say hooliganism ni crime. Ni crime, na mtu yote ambaye atavunja sheria, iwe ya elections, iwe sheria ya kawaida, tutakabiliana naye bila kujali anatoka upande gani. Donjo mar Mike Mbuvi Sonko eng'wela rokom gavana e kaunti ma Mombasa korineno kagima nyalo kelo ng'ikruok matin e chenro mag Wiper, to chutho ni mar negin kod jalar kom gavana achiel kende ma en Ali Mbogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nakona mogimana kaka nanyisi tabe thuolo matudri kodwa nyiswa pachi kaluwore koda wechego mago matuja hinya to mago mag siasa kikalo kokalo kuom namba mar lai machuok menario adek auchiel no kapodwa kete mane siasa board ma ochung'ne chenro mag yiero e duond bura mar ODM kaachiel kod jotend duond bura no bade ma Migori no bagoromo kod jochung' mag siasa malaro kome mag MCAs e county ma Migori kod otiko mar ODM kamane gisingo welo ma huyanga ma duond bura ni tarik par kod aboro dueni. Jafwa maro Jo Juma mano ma Migori ni giler mathoth. Chope kod josiasa go malao kuom go mag MCAs e county ni ma Migori kod otiko mar ODM ne otene gwego mag Nyatike, Suna East kaachiel kod Suna West. Jokanyogo mag ODM ne oyango igo kobene nyaka sani koro seketi ma otelo ne werono ma tarik 18 madi mar ang'wen mar higani. Ne waseikore moromo ma kata kawuono ne wanyalo timo yiero kata kiny. To wakoni wadhi tarik 18 mondo kik wariwre gi jok matimo yiero kawuono. Josiasa gi mabende koro dhi laro tikono mar ODM ne ogolo kwayogi ma otelo ne weloni. Gima wakwayo ahinya en ni sama ji dhi e yiero ni to watemuru matek mondo vijana wagiendi oket kwe, kik wabed gi dhao nyaka watiek the nomination exercise. Ikruok mora mane koseginene magisetimo wabedo briefed kendo sani wayie gi kaka gidhi ta chenro no. Gima kwayo no bed yiero moriere ma ng'ata ok bi ywak mako yombi tisa iungo ng'amo yombi no. Jotelo mawuok e duol mochung'ne yiero duol mar ODM ne owacho ni giseketo ikruok makare mane weloni kotimeno moyanga. We are given task to define the electoral boundaries. We are given another task to build consensus amongst aspirants so that we pick on the best that is better. We were also given a task which we are accomplishing today to meet the aspirants and brief them on the way forward so that we can bring a transparent and free elections. Romo ni bire kindeno, mabende weche ma opogore, mabende kiko it jodwaro kod johera margi, koros biro kapilore, ka otende kod welo ma duond burani. To gik mawuok mang'eny gin rumors ni ng'ato semi ticket. Pok omi ng'ato ticket nyaka kawuono. Romo machal koda mae koro pod dhi nyime, kabiro chieng' makiny kod dhi time e gwego mag Awendo, Uriri kaachiel kod Rongo. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.
Twechego mag somo jatend migao mar somo ngire George Magoha ojiwo jonyuol mondo oyie kod skunde moluonge nyithindgi kendo ket ikruok makare mane oni nyithindogo odonje skul kaka dwarore. Ka jokanyo e migao no to nojiwo medo klase mondo rom jopuonje duto. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler mathoth. Mana odiochieng' achiel bang' welo mar jopuonjre mabiro donjo e skunde mag sekondar mopogore, Ngire Magoha onyiso jonyuol mondo koro ket maino margi e neno ni nyithindo odonjo e skunde mane oluongie ma ok oleo kata obedo ni ochumi tek. Magoha okwayo tend sikunde mondo kik duok nyithindo dala e wi wach mar koso school fees. If you believe in God, then you take what God has given you and then play your part. And the part of the parents is having known that the economy has been extremely difficult. Please do your best. Don't go to school empty-handed if your child is going to a boarding school. If your child is going to a day school, the most important thing to buy is the uniform first. Then if you can afford the lunch, fine. If you can't afford lunch, it does not matter. Magoha ne loso e skul mar Machakos Boys e kaunti ma Machakos kama ne orango chal mar gedo mar klese mag chenro mar somo mar CBC. Magoha owacho ni gedo mar thoth klese go dhi maber e pachoka kendo gergi e rang'iny mamalo. Ka oseyo jogedo mapok otieko mondo tim kamano e thuolo machuok mabiro. Mandera, Garissa, Wajir, Meru and Siaya. They completed 100% more than 5 weeks ago. Then now you have the ones which are sleeping at 99%. I don't know why they are refusing to complete. In fact, as a surgeon, I don't understand why. But among the CBC classrooms I have inspected, and I have inspected very many, I think I only redirected one in Elgeyo Marakwet to take down the wall and make sure it was about size. They wanted to steal money because of size. But the standards are acceptable. In fact, most of them are better than the regional schools. Komachielo eni jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Migori koro dwaro mondo piny owacho obi kod chenro makare mar jolo somb jopuonjre maonge nyalo. Kendo omed gero sikunde mondo chenro no mar tero jopuonjre e skunde sekondar ochop kare. Lucas Odunga Nyamusi, ma en achiel kuom jogweng' mar pap ndege community, owacho ni en gi geno ni jopuonjre duto manyocha timo klas 8 biro donje e skunde mag sekondar manitiere, gima bende koro biro chuno serikal mondo omed sikunde mamoko. Na tunatarajia kwamba tukifungua nao kwamba wanajua kwamba shule imefunguliwa rasmi, watoto watakuwa zaidi. Tunataka hayo madarasa yapungue ndio mheshimiwa tena ajenge mengine. Jaod bura Masuna West Mano Peter Masara mane ochopo e nyasi mar yawo skundno okwayo piny owacho ni omedo omenda ma iketo tenge ne chenro mar bazari e aguch CDF mondo jopuonjre mathoth maonge kod nyalo mar chulo omenda mar somo oyud thuolo mar somo. Gimed pesa michiwo kaka basari mondo nyithindo mang'eny osom. Nyithindo mang'eny kosomo to kuodo ok chien kech somo ema riwo jachan gi ng'amo mew. Jokanyo gi mag sekta mar somo ne loso e kinde nyasi mar yawo ayanga skund primar mar pap ndege Nyamusi ma bende gedo mare ojol kod omenda mar CDF mar kar chung'od bura Masuna West. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora mugenda kapar kod 9 bang' saa achiel ma midhiambo kendo chenro en duol wantiere okang' mokwongo kama omedo miyi wechego manyien mago motuche pacho ka to koda pinje maoko. Na nyisi ni okang' mar 2 wadhi bedo kanyo gi wendo Jared Ojuk mana nyisi ni ka kore koda mamoko ma gigo ma en apisa mang'ongo mar obila kaka mano gima fwenyo kawuono en gima miluongo ni disciplined forces. Sani en osechopo kendo obet mosorito twak no mondo mi ochakre en twak ma okidwa ni mondo bayro kamano tudri kodwa koyo matin to kapok wadhi aneno kanyo ka Steve Nyakwara ketika koya county wa Mombasa. Catechist Fred Obiero bende wacho kanyo ni oyara kwaro Catholic Parish Migori County on Ramogi TV ka en Kadera Kuoyo kendo mor kod weche manyien. Melvin bende kawuok Magoya Tigwagi wacho ninjwa maber kendo kiwuok Magoya ikwayo nyikwara Ramogi duto mawinjo
erokamano ahinya kuom ote mari. Kang'iyo kacha e mbui mano Ramogi TV Facebook page, Kevo Kadori Wuod Molmos wacho ni aneno Ramogi TV weche manyien ka entiere gwenge mar Lakisao mano county ma Nairobi. Kate Babes bende wacho kanyo ni en live koya oko mar country mano oko mar Kenya. Ka bende Albert Gweya bende wacho ni oya e county wa Mombasa. Shangamu en bende okete mana ka Ramogi TV. Sara Singa kaya Kanairo mano Umoja kanyo wacho ni en bende en ka Poliam Kokaro bende ya Mombasa County. Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo ni TV ler e chuny boma Luthuli Avenue kanyo emokete e Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Wayo matin to kete mana ka nikech pod dok kod mang'eny. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Nikech gimoro amora mibotigo do kawuono onge, koro onge kaka ibotug tugoni. Iwinjo kaka isomo na malicha inya kae, to ino kikadwa. Ere kaka iwuoyo maber kamano? Ineno? Itimo maber mama. Donge nanyisi? Ano kanyal yie ni chi wuoda oloyo gimoro amora motimo. Ng'amo kawo nafas mokwongo temo bedo jaloch e tugoni. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Machiegni kendo nyakora Mogajong e chenro maduol okang' mokwongo amedo keloni weche go manyien mag motuch pacho kato koda pinje maoko. Wang'iye mag motudre koda weche mag ngima dhano kama yedhe mag chanjo mar kido mar Johnson & Johnson mar kedo gi midhusi mar COVID-19 ma kwan gi heo milion 1 nyalo kethre kapok ochopo tarik 15 dweni. Poni duol mochung' ne weche mag yedhe kod kwiri ok opuodho nonro mar riwruok mochung' ne thieth e piny mangima mano World Health Organization ne wikinde mawinjore yedhe go okaw to kod keno margi. Ripota marwa Judith Omondi miyo ler mathoth. E dier higa mokalo, jo Kenya ne riedo okinyi nyaka odhiambo ka girito chanjo mar coronavirus. Sani koro chanjo udiwo kendo isayo go jopiny. Migawo mar thieth yande oyango ni kochopo tarik 15 dweni, chanjo kido mar Johnson milion 1 nyalo kethore poni Uganda ok okawogi. Riwruok mochung' ne weche thieth e piny mangima WHO kata kamano nogolo lipot mar nonro ni chanjo go nyalo dak kuom thuolo mar dweche 11
poni okan gi alwora man gi ng'ich mokalo. Migawo mar thieth e Kenya kae pod ok oyango wachno ka girito ni duol mochung' ne weche yedhe kod kwiri nyaka bi puodh lipodno. Minod jatend piny Margaret Kenyatta mane loso e kinde ya oromo mar bero weche thieth e mbalariany ma Kenyatta oywago midhiero mane okel kod midhusi mar corona kolero ni mano kende owinjo bed puonj ne oganda. Pandemic disrupted lives, livelihoods, communities and economies. We also know that it put health workers under extreme pressure. Today, we see encouraging signs of declining cases of COVID-19 globally, but we cannot forget the fragilities of our health system and the need to increase our resilience so that we can protect ourselves. Okoni en saa manyaka koro oganda owuog oko ni chanjo go ma oko chungi. The efficacy of the COVID-19 has determined that the vaccines increase our protection from the virus. We are not safe unless we are all vaccinated. Bad riwruok mar piny mangima UNICEF bende oparo ne oganda lek mar chopo e thieth makare kochopo higa mar 2030 ka gikwayo oganda mondo kik ywa chenro go chien nikech midhusi mar coronavirus. We have only 8 years left till 2030, the year that the world had aspired to reach the Sustainable Development Goals. And COVID-19, yes, has set us back. And collectively, we need to redouble our efforts, innovate, accelerate, and specially find ways to reach those who are being left behind. Nyaka sani, moheu chanjo milion 17.7 osechiw. Ka gino mar piny owacho to en neno ni oganda jo Kenya moheu milion 27 oyudo chanjo go. Kisumo osechanjo 34% mar oganda, Siaya 33%, Migori 29%, Homa Bay to nigi 24%. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo kendo kambi mar chiwo okumba ma Direct Line koro lando yuto maromo milion 211 kapok ogolo osuru e higa mar 2021. Bang' golo osuru, kambione pod ni kod yuto mar siling milion 119.8, okang' maduong' e yuto mar kambino mane ni kod lal maromo siling milion 507 e higa mar 2020. Jatatije mar Direct Line Evans Nyaga nowacho ni tiyo kod yore manyasani e chiwo okumba ne weg nyamburko kod weg apiko en achiel kuom gigo ma osejiwo yuto mar kambino makoro ni kod geno ni pod ohala biro medo bet maber higani. Three things that are driving the strong business performance. Number one is an increased partnership with our channels. Number one channel is agents. We have 6,500 agents that support our business. We have brokers and banks that are supporting our business, and we've rolled out digital channels. You all know it, *487#. That is again driving product innovation. We rolled out a strategy, a turnaround strategy in the year 2020, which we have been implementing, and that's why we have posted very strong results in the year 2021. This turnaround and profit that has been posted emerged during the period of 2020-2021 when we had the COVID pandemic. But with the effort of management, the board has seen a tremendous and remarkable achievement in trying to put the company back to its feet. This is vis-a-vis the losses that have been attributed in 2020 of 507 and other previous years. Nyakar koto wang'ia ne mag matimore pau tuke kama tima dhong' mar werni mawuok e county ma Siaya nyalo koso yore tuke mag National Junior Championship ma ibage county ma Nairobi e kind tarik 14 kod tarik 15 dweni. Kano wuok kod Ramogi TV, kocha mar werni go Joseph Ochieng Otieno lero ni pod gin kod pek mar yudo omenda manyalo konyogi e weche mag wuoth nyaka e boma ma Nairobi kama tuke gi dhi timore kuom ndalo 3. Timno ma timora ke skul primar ma Oseno Kumolo koro
chwalo kwayo ne kaunti ma Siaya mondo chiwnegi kony ka omenda matin no dwaro en 40,000. Lek ma rowernigo en mar chope tukego kama biro bedo thuolo makare mar manyo tiko ma tukego ibiro bagi e pinje mag Burundi, Tunisia to kod Spain. How old are they? National champion. Wakwayo ni mondo mi ukonywa nikech chairman marwa masani ni Nairobi obendo ywak ni oonge pesa. Koro watugo ne county. Koro wadwaro ni county okonywa kata ng'ata manyalo konywa. Odonji mondo konywa ter nyithindogi mondo tug Nairobi. Tugo mwadhi tugo ni en selection ma nyithindo. Ma selection ni nyithindo bro dhi tugo piny ma Burundi e higani. Bang' wuok Burundi gibro dhi tugo Tunisia. Bang' Tunisia gibro dhi tugo Spain e higani. Koro wan kaka Siaya wan boxers mabeyo makoro wang'eyo no e trips gi nyaka jowa moko bende dhi chopie ku. Yakona mogimane kama wakele giko mar okang' mokwongo mar chenro mar Duol to kang'iyo bathe kocha Duol osemoki kendo twak osekeyo makare gi jafwambo Charles Odhiambo mantiere kacha gi wendo ne Jared Ojuok ma bende na pisa mang'ongo mar migawo mar obila. Kete mana ka Ramogi TV nikech twagno oseikore yo makare kendo Duol osemoki chom mana kom mondo wawe kanyakla. Nyinga Lydia Okeyo kajaloko marwa en Irene Adel. Kete mana ka Ramogi TV.